Mago kaachiel kod mamoko mathoth e yor adimba arwakini machiegni yie mar mondo mi ibed koda nyaka e giko mar weche manyien mag migago. Nyinga Joyce Oduor. Jotelo mag kanisa mawuok e kaunti ma Kisii oseyo liet mar siasa masiko mana kamedore e pachoka e wi thicho oko jalup jatend piny Rigathi Gachagua. Kane giloso gi jofwambo e boma ma Kisii, jodologo okwayo jalup jatend piny Rigathi Gachagua mondo omany Ruto gibed piny e twak mabiro kelo geno ne jokenya duto. Bende gidwaro mondo jalup jatend piny kik chom doho ewi dwaro mar gole e apisi ka gilero ni mano nyalo biro ketho winjruok e kinde kod jotelo mamoko e pacho kae e thuolo mabiro. Tunashukuru. Sisi tunachosema ni kwamba Mheshimiwa Naibu Rais amtafute rais, maana rais hatamtafuta rais hatamtafuta kwa cheo chake kama rais. Lazima tukubaliane kwamba tulimsaidia, lakini sasa ni rais, na makamu wa rais akubaliane kwamba yeye ni makamu wa rais na ni mdogo wa mheshimiwa rais. Kwa hiyo amtafute, kama kuna jambo la kuombana msamaha wafanye hivyo, na baadaye wanaweza kukutana na wabunge na kuwapatia mwelekeo wa kiserikali. Mlivyoanza tulifurahi sana kwa sababu mlisema vizuri na tukafuatilia, tukaona mnatupeleka mbele vizuri na mlianza vizuri. Tunaomba muendelee jinsi mlivyoanza, msiende kwenye mikondo ambayo haitupeleki mahali na haituongozi vizuri. Hatutafurahia kwamba mmetengana kwa sababu mlianza vizuri na mkitengana ni kutugawanya. My plea to the leaders of this nation, much as we have differences, but we have a common interest ambayo ni taifa la Kenya na kuliona likienda mbele. There are some interests tunaweza kuweka kando ambazo hazitusaidii kusonga mbele. We concentrate on what will help this nation become a better place for every one of us. Niseme tu kwamba wale wabunge mlionyesha nguvu mzuri, but I could request kwamba hiyo nguvu yote ambayo ilionekana pale jana bungeni ingewekwa kwa maendeleo, Kenya ingeenda mbele sana.